Adhi usango lumane madadhi uso jamni mage madadhi uso thieth mane ma nyathini biro bedo ka yudo to kana kaka janyuol bende samoro bedo ga matek mondo nyis nyathini ni ma e gimi kedo godo e kind mamoko. But aseneno most of nyithindo ingeni nigi teko kata moloyo wan joma dongo nikech apani kaka gin innocent ingeni wan ka iwinjo ni in gi tuo iseparapara ni e kaka adwa dhi tho adwa dhi weyo ang'o but nyithindo they really fight nikech gin gi hopes gin gi dreams gidwa dongo. So number one aneno ga ka nyithindo otegno sana and ko nyis gi gima dhi nyime to gibedo ipuonjo gi ni treatment ni wami mondo okonyi. Aneno ka gikawega very positively but ntiere moko makoro samoro tuo osedhi ahinya and some of them don't make it but the ones who do ginga very very strong and positive. Takoro ni bere ka janyuol lero negi nikech thothne aneno ka janyuol samoro imiyo manyathi yath ni mo